Ahinya kochakore weche mag pur gi wegi nikech chung ne jopur niang. Gin ang'o gini ma jopur niang nyalo wacho ni gin ber mosebetie. To gin mage ma ginyalo wacho ni gin pek ma pod gineno gi e sani nyaka nyog lokruoge gi chak tim, Ezra. Yes, kamano jobat mokwongo amoso jopur te kama giwinjowa an kaka Ezra gimaseneno lokruok achiel en mbolea machomiwa gi Dr. William Ruto nokelo lokruok wayudo hile yo makare mak mani challenges manye nitie en ni kamiyo me bor mamiyo jopur tur ng'ato agi 500 transport koko ka mbolea kodok moae pod kocha dok na mbolea 5,000 kadhi nyime. Omiyo mano gima kore nego lakini ne wayudo niang' maber. Lokruok machielo manyo wasenene wach ka nyaka nie Sugar Act bi waneno wach mare gik manyicho miwa Sugar Act mak mani pok otim gi nyaka sani to gibeyo sawa. Eni katel moko riwre ok dwan mondo wadhi kaka jopur niang'. Omiyo nyo waneno komiwa pesa mar 15% mano lokruok manye wanyalo kelo new varieties machiegi dweche 13 kata 14 kwae dweche 24 mosemiwa kech nyaka ne pur niang' chakre. Koro pesa ma oningo mi Obiro gi ng'ikruok matin gi Ezra paro ni obiro duogo kendo wabiro dhi nyime kode to chako wuoyo mochenya ahinya wacho ni weche mag lokruok mag chike gin gima girwako ahinya kaka jopur kata kamano nitiere okenge moko machal ka pod gik moriwore kodgi. Ezra inyalo dhi nyime gi miyowa gigo ma otende kod atamalo 15 kata 15% miwacho ni uketi kendo lokruoge mitime chike miwacho ni osenyiso gima nyalo kelo geno ne japur kata kamano nitiere jomoko ma pod oriwore ma ok nyal miyo chike gi chak tiche makare. Alright, wabiro duogo iye ka. To kapok aduogo iye ka, nitiere gima dwani mondo me bende wawachie. Nikech wapenjo ni tudruok mane manitiere kindu gi jopur gi wegi. To wacho ni jopur gi yawa manitiere sekta mar sukari. Ahinya to jobodo osebedo kotudore yo makare. Mane momiyo kata mana keto e yor deso kembe mag sukari gi obedo mayot. John, sama utiyo e bwo kambi ma bende ne ng'iyo weche mag pur mag niang' alwora mag gwenge mag Yala Swamp kochande. Tudruok e kind kambi mar ng'ato wuon gi jopur gi wegi. Ang'o gini munjo bende itimo mondo mi kembe gi sama koro oket gi lwet ji gi wegi e yor kodesa mok koro ni gine lwet sirikal achiel kachiel to bed ni ma en gima inyalo wach ni gweth mobiro ni japur ma ok en hinyruok manyalo miyo japur pod biro ywak ni wuon kambi ne timo na gima kama. Ang'o ma nyaka tim? Gima ne watimo kata gima nyaka tim ne gin outgrowers go. Outgrowers ma puro n kambi niang' ma oko. Kech ma Yala cha to pogre nikech puodho cha en ma jopiny. To en eka mang'eny karibu eka 10,000 mano ma jopiny. Koro gima ne itimo ne iloso nigi puodho cha nikech en thidhia. Mana kaka wuoyo cha nyaka obed well drained. Koro waloso nigi puodho no mondo pigi cha wagol through drainages. Koro ginwang'o ka gipuro to puodho no onge pi. Mano namba 1. Koro watimo ngi mano. Mano kaka ne watimo then